Machiegni kendo nyakorom gajwang' pod wantiere siwinde mar ohala. Adwa dhi e kaunti ma Kisumu kod Siaya. Awinje gino ma giwacho kotenre kod sir ma dibed ni giyudo ir sirikal kotenre kod puonj chudo mar osuru. Wadhi e kaunti ma Kisumu. Iluongo ni Pamela Gona. Aloko Jubilee Market kae. Dak Nyamasare. Auso skuma, nyanya, kitungu, gik matindo tindo kama. Giyugo alore gi msigo kakiti odonjo. Gi msigo ma in go. Msigo kan in go mang'eny ijuge mamalo. Ka in go matin ijuge great mar nene no. Mar msiko no. Wave moro danie mono konyo, nyonge mono konyo wa kadno dwa donje e nini siasa mono chakon. Mo chulo nwa stonda dira notamo wachulo. Mo wave nwate. Mo chulo nwa stonde te. Koro wachako fresh ni be koro wala be ni ping sane. Kata gimi use chirumbero maber onge. Kibuyo mwonyo wa kabisa. Ji kabiro uto ni kibuyo gik moko bechgi yot karwa ka bechgi tek. Koro ng'eny ji dhi mana nyiewo kibuye. Koro giwewa kae oandwa ni piny kabisa. Okwadhi maber ahinya. Kuom nyinga iluonga ni Anapeyo. Anapeyo ng'ai. Ana uso Jubilee Market ka. To kar biashara ka to sani to tek. Gimomiyo tek? Jiwo kende wajugo alot kiyago kibuye ijuoge 40. Gunia di. Kichopo ka ichaki ijuoge 40. Gunia di. Mano already gunia no siling 80. Wuon mwandu makenonwa mwandu kucho. Gunia achiel siling 4,500. 4,500 na mondo gol ni yude 4,500 na oko yot. Otek. Nyongo no wevnwa. Stonde mwajugo gi siling 500 dwe ka dwe. To koro kaka nyongo no wevnwa. Sani mondo mi chake chule mi to bo ok yot. Ok wanyal. Nikech biashara ni piny. Mondo to dwe mar achiel manyo wakalon. To koro ne rache moingo te. Ma dwe mar ariyo ni te mar rach makoro akiani pesa odhi kanye. Kata kuma pesa odhi wakia. Juok makae wakane. Onego duok nwa e piny. Stonde mwajugo gi onego duok nwa bechgi piny. Wadhi e kaunti ma Siaya nyakorom gajwang'. Adwa kwayo gavana ni koyie. To mondo wachnwa gima timre e bwo bondo ka. Juoko ma bondo ka ok ochung'. Ma wang'eyo mano landnwa malong'o ok ti sani. Kanyo bende goye wang'o nyiswa nang'a dhi mbele. To bende konyalo paro wan be wan na johala ka joma moko. Nyota manyokalo ni wawinje kendo ne wachamo suyandi. Gavana parie mondo hala maloke i bondo ka e. Gavana wapenjo jomoko mi pesa majuoko pile. Gavana orengo. Duoknwa juok piny. Wahinyore moso taxation on a daily basis. Wahinyore juok mar receipt miyata micha. Mar ariyo plot rent ni malo. Mar adek license sani kabiro. Vocha mimiyo ji kata invoices mimiyo ji ni malo. Jomoko imiyo 12,000, jomoko 6,000, jomoko 7,000. Wayuak gidwol kod pi achiel kaka jomigingo. Dongo uyuak? Wayuak. Joma chulo license dongo uyuak? Wayuak. Mondo duoknwa ng'o? To sa achiel nyaka sa achiel tiende ni en 24-hour clock. Nyaka Jumapil. Oyo ken Jumapil. Orengo wagoni ni erokamano ni tich ang'wen. Kod ngeso ni winjo ywakwa pok wajuogo ngeso gi tich ang'wen. Erokamano. Ka johala magolo osuru. Kuom osuru to wago erokamano kuom gima nitimonwa awa gavana. Nitimonwa maber kech nigolonwa juok moko oko. Masani koro johala ni maber. Kanyo to kane ka ji ywak ahinya nikech ndalo ariyo moko iwene gi magi juoge. Ta gikwayo ni Jumapil be igolnegi mano chieng' lemo. Chieng' kanisa magidhi koro chieng' ni. Koro chieng' ni be wakwayo chieng' ngeso osedong ni en liete ni golonwa kech wa e liete waduogo kwaol kaka wajuoki onge kech waloko dakika matin. Chieng' Jumapil be wadhi miyo Nyasaye duong' awa gavana. Ne kaka timo wa chieng' Jumapil mondo bi golnwa weche mag juok. FCPA chalni counties inyore. Tamor gi jo Siaya kantie berto gi wacho. Ntiere ndalo mogolnegi. Kato koro ikoni chieng' lemo be koro ogolnegi. Kotenre kod
report mane okoya Kisumu ni winjo ka ng'ato achiel wacho ni mwandu achiel ijuogo nyadi riyo nyadi dek. Ma en gima timore to kare. Un kaka jong'ad rieko, jok ma bende loso chike malo kucho, buse winjo mage to time ang'o? Mano ok ni kare. Nikech 40 ma Kibuye kiwacho adiera onego bed ni dhi ne county government. Ka duogo e chiro Mbero kendo 40 kendo dhi ne county. Nikech chiro ok en mar ng'ato binafsi. Mano en gima chiegni kod gima iluongo ni mecho. Yani inyalo nyodho mo kata obed mor kich. Inyalo nyodhe mogigi nyaka break moro bedie. To pesa duto nyaka wachi. Kadipo ni ochomo agula achiel, ok ochuno ni nyaka kawe ka kendo kawe ka. Kama ochomo agulu nero ochomore tir, to county dhi yudo pesa mang'eny moloyo kar diyo ji. Nikech kodi ji, koro ji nyaka yud yo machielo. Ne nitie tem manotem godo Kiambu County. Ma jomatatu, pesa jomatatu kod jochiro kod gik moko duto mijuogo nolosnegi line achiel machalo kaka odwa chalo gi M-Pesa, ma kata in jamatatu to ng'ama ochung' kasi ya leo hatujaona ma kawuono pok waneno. Ne giketo code ma iketo tichiwo pesa to pesa no donjo te e agulu. Kiambu pesa magichoko higa nobedo moingo nyadiriyo mane giyudo nga chon. Koro yudo ni ok ochuno ni nyaka uketo suche matara gi gana eka county yud pesa. Mibadhi ema chendo. Awe kamano. Erokamano, wadong' dakika moko 4 kende. Adhi miyo ng'at kata achiel gi nus mar wacho wach mogik kae to waloro chenro. Achak kodi, Andrew. Erokamano. Adwa wacho ni ka iyudo thuolo mar ng'eyo ondike muma ni ng'ama nigi jong'ad ne rieko mathoth ng'ano ni maber. Omiyo an gima dwa wacho dakika mogik en ni many jong'ad rieko maromore gi bei mari mondo mi iyud kitimo biashara e yo mayot mogik moloyo kibuogi abuoga mana gi email mowuok kiere ni idwaro ni chulma kata ibiro ringo kata ok ibi timo biashara. Mondo ibed gi ngima mayot, many jong'ad rieko, tim biashara e yo maber, chul tax monego bed ni ichulo, kaeto weche biro bedo maber. Kaeto jo sirikal bende kaka gi decide system margi, akwayo FCPA ka koro dok e komiti gi cha, to be gichak giwinjo ywak mowuok ka kuom jopiny. Be gichak ging'i ka nitie kuonde moko minyalo dinegi mondo bede mayot matin. Kaeto Kenya biro dhi mana mbele. Gima duong' en ni nyaka to wachul tax mondo pinywa odongi, wabed gi ndera maber, wabed gi education maber. Koro wa encourage jopiny ni wa accept weche mag chulo tax mondo wane kaka wanyalo gero pinywa mondo pinywa obed piny maber. Erokamano. Seth abiro kuomi wach ni mogik kapo bende ka nitiere wach midwayo mondo FCPA oter malo. An wach madwaro mondo FCPA oternwa en ni kiwinjo jok mawuoyo chiro Jubilee ma Kisumo, kanyo an gomera maduong' e odwa otiyo kanyo. Ang'e midhierni moyudo e chiro kanyo. Kisumo kanyo iluonge ni Oche. Kanyo kaka ijuogo gi no wachore kamano, en adieri. Koro gidhi gi wach ni sirikal achiel ok nyal juogo gimoro achiel diriyo kata didek. Losi. To mibadhi ni wasewuoye higni mang'eny mawayua kaka johala ni jok matiyo apisi mag gavana kata matiyo apisi mag sirikal maduong'. Gin gisebedo jomaricho nengeche gima timore to ging'eyo adier mar Nyasaye. Kendo johala be kuonde ma johala hinyore be ging'eyo. To gikawo kanyo gi uma ma en gima ok gidwa wacho. Koro ternwa report ni
tol michungo ma ichungo go jo apiko e yo me chiwo pesa ka ng'ama chiwo visa kamani, tol no giket pay bill ma pesa rew mobed channel. Chiro bende obed gi pay bill ma ka ng'ato chulo 40 moriere ma imi message kibiro tang'isi ni message na yasechulo to county government kata ma Homa Bay kata ma Kisumo. Ubeket pay bill ma pesa bedo channel, ok ni oket ne ja apiko tol ti chiwo 50 tebe chieng' tich abich chiro yugi seche kichiwo 50 idhi jal mobiro uso chiaye, jok ma uso dhok bende kabiro chulo 300 be pesa ichiwo mane lwedo ka gima isuso oduma kamano. Bed channel moriere kaluo kata governors go kuyudo go thuolo to kisogi ni keturu channel moriere e counties mondo pesa obed channel kamoro achiel. Wan kaka wan jo ohala, wan very ready kendo wa comply gi policy moro amora ma sirkal okelo. Chandruok ma wan go wambe koro ka wadwa ni wapenj ni to pesa mwamiyoni otiyo nade, kae kama cross bearing bede kind japiny gi jogi koro gineno wa ka gima wan threat moro kata wapingo gi, koro mema biro miyo en shike ni shike, en ng'wech ma koni gi koni. Ka wadwa penjo ni umbe koro waketo utesre, ne wawinjo ni pesa wuok ma kama, pesa ni en otimo ang'o mokelo ne japiny ma koro duogo konyo japiny, kata chirni gi chiro onge cho, chiro lil ka uduwidi, mata ang'o mamiyo ma timore. Weche gi ka wapenjo to ineni mana ka ng'ama chalo gimipingo sirkal matiyo kuom sechego kata in project mar ng'ato. Wawacho mana maler ni yande pesa ma wagolo cha wa expect ni kochopo kucho tiduoge irwa, ok wagole ni mondo ji odhi ocham osara, ji oger gorofni madongo, ji otim nade. Wan mane kwayo ma wan go ni terne sirkal mamalo gi sirkal mar county, to kapono ni nyalo tamo county ningeche ne wawinjo ni counties en devolve mondo pesa cha okony japiny. Ningeche ka noa ir national no kawo thuolo mang'eny mondo chopi, to koro kele machiegni koda mondo ayud konyruok teka kore karache moloyo ma afadhali kare duoknwa go kucho chunde mondo time kaka ne time cha mondo pesa wayud ka wa channel kamoro achiel. Amen. Spie wach mogik. A support gima johala wacho ma kadang' anuo to sadang' maya wang'a kuom weche mathin man godo. Achiel, sani dalawa mar osuru ochako ng'iyo gimiluongo ni missing trader, ja ohala ma ok ne. Ka adwa ni mondo akele kaka yor puonj mondo jowa ong'e ni oseket masin e Kenya ka mang'iyo account mara kendo ng'iyo gik mang'iewo, to ng'iyo nyaka mitoka mariembo kod gik makamago, to itude kod nweng'o mara kod gik makete return mondo yud ni M-Pesa duto makalo kagi, to kata be mana nakawo pesa takete wi pile yot onge wach, to chieng' moro nyaka dhi nyiew kata mana hardware, kata ibiro dhi mondo inyiew plot, gimi nyiew go noero girwa cha man KRA dhi make, ta chien ibiro penji ni to pesa gi noa kanye. Iluongo ni missing trader, ja ohala ma ok nere. Wang'i kanyo mondo kik gik moko pandi ma chien nyalo kelo ni tabu. Gima oyud kawuono kata gima apando kawuono, chik mar Kenya wacho ni bang' higni 5 pod inyalo dware. Tiende ni gima pando kawuono nyaka higa mar 31 inyalo duoka chien mondo achak achul kendo. Emomiyo timo mano chuth ber moloyo rito ayuagra kata ang'e chien. Namba 2, ang'e ni dwa natieki, joma ni kod stores asayou ni system oket manyien biro kwano gik ma in godo e sto, gik mane waro gi gik ma nyikete sto tibiro pime kod gik miuso. To system mar KRA no dhi nyiso ni indiko ni okiuso iyudo nono, odhi nyisi ni gik manyocha iwaro ka ni kanye. Mogik, landlords, joma ni kod udi ma ji opango, ang'ado rieko,
ni sirikal dhi keto gimiluongo ni GPS mabiro ng'iyo plot ka plot, to ok abiro keto inspector makobiro tamiyo pesa to weya. GPS dhi nyiso ni plot makama mar ng'ane, tidhi penji ni gimiyudo nga dwe ka dwe iri. Awe kamano weche to por ng'eny mag puonj. Pod wabro duogo. Wang'ade gi kanyo. Pod wabro go mbake. Suru Nyakwaro Mgajwang. Wang'iyo chenrowa mar chieng' chiro. Wang'iyo chiro ma Mbero e kaunti ma Kisumu. Sa achiel ka to bro dhi nyaka sa 12:30 kata sa achiel. Sani tinde wadwaro ni gado ti 24/7 mondo mi ji ous kata otieno. Beta nyo sekelo pod organize mondo kaka nyalo uso kata nyaka sa auchiel kata sadi kaka gihero. Omiyo sani koro en thuolo. Chon to nwalore sa 12:30 rumo jiwa. Koro kanwa yudo ni ji chandore joma e tich modeko, koro nwabedo piny ma kaunti nokelo nwa taya ka. Omiyo sani koro taya nitie kamoro amora e kona de. Waneno ni wadhi yawe, wabiro weye kata nyaka sa 4 kata sa 6 otieno. Ng'ama nyalo to biro use nyaka seche ng'ato biro nyiepo. Mokwongo en insecurity. Ka giloso na korka security no, tang'eyo ni ka koro ni thuolo. Nikop ka weche ng'enye, timbe ng'enye. Ka gung'eyo Kenya masani, vijende sani odonje weche mag dawa ya kulevya na nini. Nyithindo biro setieko skul to onge tich, koro shida nitie. Omiyo mano concern marwa kabisa. Ni mar chiro ni anyalo wacho no konyo ji. To konyo nyaka mine e chiro ma wantie ni sani, nyithindo somo. Nyithindo graduates mang'eny. Koro gibiro gitiyo mana kodwa ka. Giuso mana ka. Omiyo concern marwa dwaro no yawre malach mondo bedi mondo konywa nyaka nyithindo mar wamanyo ne nyithindo tich ok manyo. Nyithindo manyo tich ok yudre. Omiyo waneno ni ka gin ka to wan ka gibiro use betewa ka giendelea gimanyo pesa. Mano ni kidieny marwa mar chieng' chiro Nyakwaro Mgajwang. Obro bedo kwadhi e chiro ka chiro mar ng'iyo weche magin go. Iwinjo ka chiro Mbero gintie gi ywak mar arita kata insecurity. Giwacho ni owinjo bed ni iyudo kaka hinyarita makare. To kamano kuom ketera Mogi TV chenro masiwinde mar ohala asbedo gi FCPA Erastus Kwaka, Seth Adera manja ohala kachiel gi CPA Andrew Grone. Giduto e goyo mbaka kotenre gi chudo mar osuru mitimo gi ohelni matindo. Ma en mbaka mokrum Nyakwaro Mgajwang pod obro medo dhi mbele siwinde mar ohala kete manaka era Mogi TV yawe thuolo ne chenro manyien mar weche manyien mar migago. Nyinga Lydia Okeyo. Uritu masani.